Jolupo e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro ni ginyalo medo yudo lal e lwet apisa mag arita mawuok e pinje mag libamba po ne sirkal oketo kenge mag jiwo negi arita e kinde ma gidhi lupo. Ywak ma kama owuok ka kaunti commissioner ma Homa Bay Moses Lilan noyango ni gilalore kod jowetegi ma Uganda kod piny ma Tanzania mar nyayo arita e nam lolwe. George Bati ntiere gi ler. Kata obedo ni tend pinje Afrika ma ugwe lero kaka gimedo keto kenge mag neno ni ogendini mawuok e pinje go ok oyudo hinga e weche mag ohala kod tije magi. Jolupo e chula maremba e kaunti ma Homa Bay ywak ni pod gikale sand e lwet apisa mag obila mawuok Uganda kod Tanzania e kinde ma giwuok kendo gidhi menye nam. Wan gi pek nikech itwa dhi nam to seche ma itwa dhi nam gi waganda ma wareche nam ka. Kendo yudo ka samoro ka yoni ok rech 20 to gikawo rech go te ma gidhi godo. Miyo jolupo duogo ka onge kata rech mane gidhi timo knade mane gidhi luwo. To seche ma mago timore gitiyo gi mafuta mang'eny, gitiyo gik ma nyalo chamo nam kuro. Koro jolupo osebedo kama ne gilos. Gigolo kwayo bende ne sirkal mondo mi obila ma Kenya yiedhi mag luorore e nam mondo konye chiwo arita e nam ma Kenya. Wan gi joboda patrol ka to joboda patrol gionge kata na yie ma gitimo knade ma gidhi ge nam. Wakwayo sirkal ni ka ne nyalore to gimiwa fiber mondo mi border patrol man kagi mane tich minego be nege timo to ka ginya timo tijoni nikech gionge boat ma gitimo knade ma gidonj gi nam. Koro miyo jolupo bedo gi pek ma waganda siko kawo rech okinyi godhiambo to nde wabe lal nam kuro jokuoge kawo wa Tanzania pia be chando wa kuro. Koro wasebedo gi lal mang'eny ahinya to en gima wasebedo kwa wacho to kone kata ka sirkal kawo jukumu ma timo achiel ariyo adek. Koyango kenge ma sirkal medo keto neno ni arita obedo makare. County Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan okoni gimedo tudore kod jowetegi ma Uganda kod Tanzania mondo kik sand jolupo ma Kenya. We are working with the Kenya Fisheries Services. We are working with the Kenya Coast Guards to ensure that the safety of our fishermen in the lake is guaranteed. The issues that we have had along our common border with Uganda and Tanzania, I think as we speak now, yes, they are under control. We are in frequent consultation and collaboration with the security agencies in Tanzania and also Uganda. Lilan kata kamano golo kwayo ni jolupo ma Kenya mondo luwre kod chike manie nam ahinya to poni kuom hawi marach giyudore ka ging'ado tong' kendo gidonje pinje malibamba. We only want to call upon our fishermen to always try and comply with the laws in the various jurisdictions wherever they are there. Part of the complaints that we normally get is that some of our fishermen, either because of ignorance of the laws existing in Uganda or the laws existing in Tanzania, sometimes they find themselves at fault. And that, brings in this issue we've been complaining about, the harassment. Bedo ni jolupo ywak ka sirkal to yango ni okenge mag kwe na mimedo keti yangore ni chal kagima jolupo kod sirkal pok owuothe to chachiel mondo midhiero mag nam kik sik kanyoro jo Kenya malupo. George Bati, Ramogi TV.